gi usuru mar jo Kenya nikech tear gas inyiewo gi usuru mar jo Kenya. Risasi, bunde, gigite kata uniform ma police rwako inyiewo gi usuru mar jo Kenya. To ok miye smartness kata mondo bed maber kamano mondo dhi uneg ng'ato. Kato bedo ni koro waloso kendo wakwayo jo siasa mondo bed gi opportunity mar miyo dialogue a chance. To dware ni mondo wabe wang'iye ni to ere kaka bende wa train police. Be wasetimo negi kata non-violent engagement with the public. Ma kata ka koro gineno ni ji ng'anyo. Kech ng'anyo no to en gima ni e chik mar jo Kenya kai. Koro ere kaka bende wa train police. Nikineno ka ji ng'anyo to kato bedo ni nyalo bedo gi mrima ma in training mari kata puonj mari en ni chwade ng'ato risasi kata mondi chwade gi tear gas. To bende wakaw thuolo mar mondo wagoe machiemo mwapingine ni to sama waoro police ni be wasenyise ni nitie mara kiwango ma kichope maka life ni is at threat e kinyalo nego ng'ato. Okapar ni wasekaw thuolo machalo kamano to en kwayo mara gi migepe duto te ma bende watiyo godo kata civil society kata e serikal kae ni bende wakawe that opportunity ma kaka waloso gi jo serikal gi jogo ma jo siasa kendo gi jo piny bende ni samudhi e ng'anyo ni to timuru ng'anyo ma is peaceful. Walose uru gi police be. Police bende kata mna neno kata mna gwenge mag Tharaka Nithi bende seo ginwa neno jakoma mano mar boda boda ma bende